Mar manyo ringre apisa ariyo mag choko osuru manyo ulo yweyo Kwale ochakore kinde makoth mapek medo kelo midhiero e gwenge ma Turka. Piny Kenya oriwore kod piny mangima e yango odiochieng' joma oseyudo midhiero e masiche mag apaya. Jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa oramo ni ok gibi yie gi duoko mar komiti mar twak ka ok oketo kenge mag duoko piny pek mar ngima. Nya kwa Ramogi arwaki kamoro ma intiere e chenro mar Migago ka bro keloni weche matimore pacho ka kod mago matimore pewe mag tuke kamoro ma intiere ageno ni odiochiengi dhi e yorno makare. Machiegni inyalo tudri kod e namba mar 336 kata Twitter mar @Ramogi TV KE @James Opondo Sina. Bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui mar Facebook ka achiel kod YouTube. Machiegni ninga en James Opondo. Ramogi 330 osewito ngimagi ka maloyo 1,000 oseyudo hinyruok kaluwore kod masiche mag apaya pacho ka nyaka ne higa ni chakre. Kata obedo ni kwan no ni piny kopim kod higa mokalo mane ji 361 ne owito ngimagi e kind dwe mar achiel kod dwe mar 10. Dwaro nitiere mondo med jiwo kenge mag duoko piny masiche mag apaya. Kaunti ma Nairobi ema otelo kod thoe mikelo kod masiche mag apaya ka atamalo 53 mag masiche duto mosetimore e pacho ka koro piny Kenya oriwore kod pinje mamoko e paro joma mayudo masiche mag apaya. Joriembo imedo kwa mondo orit chike apaya e kindeni ma koro ganda ikore ne nyasi mag giko higa. Chenro mar temo manyo ringre mag apisa ariyo mag KRA manyo wachore ni ne oywer kod pi e kaunti ma Kwale pod dhi nyime. Apisas go iliekore ni ne owito ngimagi e bang' nyamburko mane gidho oywer kod pi mar oula mapek e kaunti ma Kwale. Judith Mondi kod ler mathoth motenore gi koth mapek machwe pacho ka. Apisa ariyo mag KRA ma Migago mar arita oseyango kaka Joram Maina kod David Ng'ang'a ne oriko ringo kod nyamburko ka ochomo Mombasa koa Kwale kapok ne pi oula mapek oyoro nyamburko margi e olalo mar Hamisi Lungalunga. Nyamburko no kata kamano oseyudi maonge ringre ji ariyogo. Jagoro maongerore Migago mar arita Raymond Omolo koni gisechwalo apisa man gi lony chenro ma otelie kod Kenya Coast Guard Service matemo manyo ringre ji ariyogo. Kuonde mamoko e pacho ka ahinya to gwenge ma Nyanduat koth pod medo ywero e mwandu mathoth. E kaunti ma Wajir, koth oula oseywero skunde, kuonde thieth, miere kod chirni. Apeini bende oseywer kendo kelo ng'ikruok e weche mag wuoth. Nyaka sani, ji ma ohewo apar osewito ngimagi kaluwore kod koth oula e gwenge ma Nam Chumbi, ka e pacho kama ngima to mohewo ji 50 osewito ngimagi, kama moko buora osedarie miechegi. Bad Migago ma ochung' ne kor lwasi yango ni dweni mar 11 ema koth El Nino biro chweye mapek e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi, kendo Judith Omondi pod bro luono alipod no kachopo saa 1 gi sadek nyakora Ramogi obro kelonu chala mar oula mokel gi koth machwe e pacho ka. Ka odhi nyime wedendi jopiny e gwenge mag Elukule kar chung' od bura ma Shinyalu kaunti ma Kakamega yudo buok bang' jal moro tiamach kendo wang'o ode gi mwandu duto e iye kaluwore kod gwandruok e kinde kod min ode. Kaluwore kod Evelyn Mirau ne otamore dwaro mar chuore uso yien gino mane owang'o i jaode kendo tiamach e odege. Jogweng' koro kwayo jomani kod gwandruok e udi mondo omany yore mag kelo kwe e kindgi maloyo ketho mwandu kata kao ngima.
Mwenye alikuwa anataka kuchukua miti alisimama hapa. Wakaambia yule mwenye alikuwa anataka kununua anaitwa Paul. Langu nilisikia akimwambia kama wameshasikilizana bei. Paul alimwambia hivi, wacha niende kutafuta pesa nitakujulisha. Yenyewe mzee yangu Joakim alitoka hapa akakuja kwa kaburi. Mzee wa mtaa alikuwa amesimama pale. Akashika hiyo waya. Mimi nimekaa hapa. Akaambia mzee wa mtaa, leo ni kifo. Alirudia mara pili. Akasema, Kenyatta, leo naua mtu, nakuambia leo naua mtu. Haliweza kuingia kwa nyumba achukue shoka. Halinifuata na hiyo shoka. Wakati nimefika kwake, nimemuuliza kwa nini wewe kasi ni umefanya hii maneno? Amesema bibi amenidharau. Nikamwambia amenidharau namna gani? Bibi amenidharau, amekuwa kama yeye ndiye bwana kwa boma na mimi ndiye mwanamke. Nikitaka kufanya kitu ananizuia. Na pia nimeona hivi hii bibi ni kama ana mipango ya kando. Nikamwambia hapana, hii kitendo umefanya ni kibaya. Yeye ameanza kunijibu mimi hata bila aibu. Akasema mimi nilikuwa nataka kuua mtu. Lakini afadhali kuona uchungu ishia kwa nyumba kuchoma. Kwa maana leo mtu angekufa. Sasa ona mama atalala msituni na watoto 7 wote jamani. Certificate zimechomwa. Wananchi wameshangaa. Tunahurumia watoto. Watoto hata ukiwaona ni watoto wadogo na wengine ni wasichana. Wataanza kuharibika. Kwa hivyo ningependa serikali mchukue hatua, mnunulie mama mabati hata kama ni 10 na hasa penye huko mama county Elsi Mwanda na mimi nakimbilia wewe. Na hii mambo itafika kwako. Uungane na viongozi wenzako mnunulie mama mabati. Jakoma mar riwruok mar jopuonj madongo mag sikunde sekondar indimuli kayo kwa piny owacho mondo orang kendo rireyo kaka inyalo res chenro mag somo mag junior secondary indimuli network e county ma Machakos kama jotelo mamoko mag riwruoge mag jopuonj kama oting'o kupeta bende ne oriwo lwedo ka koni matine ne otimie grade mar 7 kaluwore gi nok mar jopuonj. Jagoro maduong' mar kupeta bende sundo piny owacho mondo ondik jopuonj 40,000 manyocha ondiki yor oraka ka nyaka kaka jotije TSC ma ongirore. Our sub-county school, Kesha Felt, have the capacity to handle junior secondary because they had teachers, they had minimal facilities that only needed to be enhanced. They had resemblances of laboratories that needed to be enhanced. So any addition of 1 teacher, 2 teachers, as it was done at primary level, will find another team of teachers there and they will be able to handle the content that was secondary. As a nation, we ignored, and the children in junior secondary school today, I'm not afraid to say, are getting a raw deal. And this must be reversed. How are we therefore proposing a reversal, and which we want Kupet to join us? Grade 9 must be moved to secondary. Otherwise, we are sacrificing a generation and putting our nation at risk. Ka wadhi wechego motendre kod siasa wairo ni jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalo makochung' motegno ni onge winjruok mabiro bedo e kind piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ponono ni report twaka mar kelo winjruok masani irito okorango wach mar pek mar ngima. Wamalwa ne wuoyo e gwenge mandalo kar chung' od bura matongaren kamano nyieroe mago mosebedo kilieko ni tend Kenya Kwanza ewi bei mamalo mar mauta mage wacho ni oidho nikech lweny mosebedo kadhi mbele e kind piny mar Israel kod kweth mar Hamas. Wamalwa okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo orangie kit telo manie pinje mag libamba ma Uganda kod Tanzania mabech mauta ni piny kipimo gi piny mar Kenya. Na sisi tumewaambia wenzetu wa Kenya Kwanza kwa mazungumzo yetu ya Bomas, if you don't deal with the cost of living, there will be no deal. Wasiposhukisha bei ya mafuta, washukishe bei ya stima, sukari,
maisha yawe nafuu kwa Mkenya, sisi kama wanaazimio hatutakubali kuweka sahihi mkataba ambao hautashughulikia swala la gharama ya maisha. Na ndio sababu tukiwa nyumbani lazima pia tuwaelimishe. Kuna wale wanauliza kwa nini Bwana Wamalwa amepinga sana haya mambo haya. Mimi sio mtu mjeuri, mimi ni mtu mpole sana. Lakini ukiona Wamalwa amesema no kwa kitu, basi kuna shida pale. Siku ya Jumatano tunarudi kule Bomas. Naomba mkiombea familia ya Kisondio, mtuombee pia. Na haswa muombee wenzetu wa Kenya kwanza. Wawe na utu, wasikie vile Mkenya analia na waweze kuteremsha ushuru. Ya kwa Ramogi jonga adi yue madundu toka pakudi yue oneno ka wore utu muduro kokalo Facebook page mara Ramogi TV aneno ka chabari wodenya semeja piano wachone oneno chenro mar Migago kowuok e county ma Kisumu kaen kacha gi jaode Natasha Mama Junior Wendy koda Bril aneno ka cha Vincent Kajomo wachoni watching live from Game Rai sub location Nyakachwoda Nyaka sub county wachoni we are tired of Kenya Kwanza government nyakwa magojo anko kaeni higa chiel pokata kokalo ignario Dana Babarash wachoni mpango aneno makare ka antiere CBD Afya Center Ramogi TV ler mano Peter Tos nyakwar Omolo Senior wachoni ya piny masani ji pod chwadore design no mano kotudre koda report ma wayudo kowuok e gwenge ma western kotudre koda gwandruok manitiere e udi. Nyakora Ramogi jong wadhi yueyo ka dugo to pod wan koda weche modhuro. I was actually never singing for you, and then I met my husband, Migago, and he was like, you would sound really good in TikTok. I didn't like the idea, and then I was like, let me give it a try. We did a song with him. He featured me on one of the songs. I did a chorus, and it was really beautiful, but I still didn't want to. And then when I started songwriting, I noticed that actually producers love when I sing in my native language, so that's how it became a thing. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kete Manaka. Ochopo Samakoro. Ramogi TV yango hike marario yamo. Tomae oknyal timore kayonge kaka jaera marwa. Tarika chiel mara pargario. Kuro wachwake tomana maberchu. The Garden Bondo. John Junior. Good BV Band. Biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV, mawero bende biro betie. Mae Kikbai, The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Kosingo, uko singo, yuko wapi? Je, yuko singo? Ukitaka kupata sikiza kodi ya uko singo, tafadhali bonyeza *811*340#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Pato, chikiwale mamdenge wako washa set. Tano ngore na madam. Acheza chini. Alright. Hi. Unakaa msemu nice na umunga fiti pia, but kwa game pia uko big, because when it's playtime I want big rewards, I want big bonuses. Alafu by the game twa
wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers mikibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Royal Mabati Limited, wase yepo Kisumu City. One Code Mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot, kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani, mag gauge 30, kido mar profile, gi siling 388 kuom mita. Roman tile, gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles, madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny, mar chumbe witado, kido mag light gauge steel trusses, manegone sani, waketo maromre koda bap tado, mag timba, magedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Unaona ni how much iko hapo tu? 1,100. Furaha kuu. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Machiegni kendo nya kwa Ramogi. Jatend Migago ma ochung' ne dongruok mag gwenge ma Ongoro Penina Malonza ocholo sir e yor chiemo ne jodak ma Mwingi County ma Kitui ma midhiro mar oula osebedo ka chando. Sirgi kama oriwo nyaka gige nindo ne ochwal ne ute 100 ma mwandogi ne oywer kod pi e kinde koth. Malonza okoni piny owacho tiyo matek mar manyo yore ma moko ma inya resgo ji mikelo negi midhiro gi koth mar El Nino. Midhiro mar pi oula ma ywero mwandu kendo daro ganda medore gwenge mopogore opogore pacho ka e kinde ni makoth medo dhi e nyime kod chwe. Tulisaidika kwa hayo madogo ambao rais wetu ameweza kunituma nije hapa Mwingi niwaletee na niwape pole zake. Wataweza kusikia serikali yetu imewapea pole. Nakumbuka rais mwenyewe aliweza kutembelea kaunti ya Kitui hasa hapa Mwingi, na alipotembea akaweza kupeana barabara ya milioni 750, na vile vile mnajua ile damu kubwa katika Afrika itajengwa hapa Mwingi upande wa Mwingi North ambayo tunaita Grand Force, ambayo itachukua zaidi ya kadri ya bilioni 400. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba hii ni onyesho mzuri ya kwamba serikali iko kidete na itasaidia wananchi wake ambao wameathirika na mvua ya El Nino. Hii maji yote inabeba manyumba na inabeba mashamba. Hii maji yote inaenda mpaka baharini. Hakuna mtu inasaidia isipokuwa hii damu ambayo nimechimba hapa, ambayo imeingia hapa kidogo. Hiyo ni kidogo na hiyo ni sehemu kidogo. Lakini maji yote ya mito yote kama River Ensio ambayo inajulikana Kenya nzima, hiyo maji yote imeenda baharini Mombasa. Kwa hivyo tunauliza Mheshimiwa Penina na serikali yako ya Ruto, mkianza kupanga budget, pangeni budget ya kufunga hiyo mito yote. Hiyo maji yote ifungwe, ibaki hapa ukinyesha. Piny owacho mag counties makaluo kwa mondo mi oketa maino eketo mwandu e chenro majiwo ohala mitimo na kaka yor bero ngima jodak e alwora mar Nam Lolwe ma owachi gi jalup jakoma tend oganda luo kata luo Council of Elders jaduong' James Ayaga. Jaduong' Ayaga wacho ni Nam Lolwe ni koda mwandu modhuro manyalo konyo bero ngima oganda luo to mana ka oti kodgi e yo makare ka koro dwaro mondo 10 counties oti machiegni gi jotend dhowedhe kata BMU mar manyo yo mar tiyo makare gi mwandu mosegere e alwora mar Nam Lolwe machalo kaka Karkano Rech mantie Luanda Kotieno sub county mar Riede county ma Siaya. Nowuoyo Luanda Kotieno e kinde romo mane obagi gi jokanyo. Lay emphasis gichak tem matek
mondo go nam mondo nam obed gi okelni gi dongruok ma onge setimo. Awagombo ni the county government mondo identify gi the BMUs nikech mano e industry maduong' ahinya manie Uganda Luo, manie piny Luo. Maka the governor and the scheme identify godo ni giketo priority on that. Waparo ni gima dang' mondo Uganda Luo dongore onge. Pesa nie nam mang'eny kendo joturwa ka depend so much on to giseyudo ohala. Apani chakre sani obedo jomoriwore kanyachiel wang'e gima wadwaro nam omiwa wadongre gi nam nyithiwa duto mondo wa make sure ni wa engage the activities modho nam. Ka wadhi nyime ni nyathi ma nyako ma jahigni 17 kar dak ma Muhoroni kaunti ma Kisumu sombe chal kagima nyalo rochore tok weyo sikul gi klas 11 kaluwore kod tuo kansa mar chogo ma osechopo e stage mar 4 ma sani okete piny bang' we kod ng'ola Millicent Odhiambo miyo lero mathoth bang' limo Valeria Odhiambo ma tuo kansa nomako tiende ma korka chwich ma ochwe ong'adi oko mondo neres ngimane. E dala Godon Odhiambo ma en wuon Valeria Odhiambo mantiere kar dak ma Muhoroni kor ward e kaunti ma Kisumu warado kod Valeria rawera manyako ma jahigni 17. Valeria obedo kaachiel kod rowere wetene mane ochopo mar miye mor kendo jiwe e wuodhe mar chiedho gi tuo kansa mar chogo. E gima nochakore kaka adhola, anyuola mar Valeria osekalie mathoth mondo mine yangi ni tuo kansa nogore piny to nwawe ni en gima nyalo rumo ka watemo rwayo gi yath kienyeji. Ne odhi kamano nokwaneno ber, nwadhi osiptal nogoye picha norwake recho nikech nadhi tiyo gi UPI aonge gi pesa e sechego. Ne gitama ni ok inyal timo ne CT scan. Naduogo nabet katemo gi yedhe mag osiptal, amedo mana dhi osiptal St. Vincent to naneno ka pod zidi. Nong'ikore gi kar chonge ka, koro noken gimotur to kowil. Koro ring'o mar chonge no ne grow, koro waneno mana komedo grow. Kaneno ka osomo tam 1 te koro dwe mar 4 gino odhi adhiya gi rem kamano. Ne ok obedo na mayot ahinya giduogo na ni tielo ni nyaka wang'adi kansa osechamo tielo no. Nayie mondo ong'ad tienda mondo kik infections odhi malo. Bang' kanyo asebedo gi difficulties mang'eny nikech kansa noyud ni spread nyaka e chest but lungs kanyo ma en dangerous we podi. Koro notimona chemotherapy mondo oneg cells mag kansa go endo. Dakteche go nomiyowa transfer Eldoret, to since Eldoret en far gi Muhoroni, daktari ma Eldoret nomiyowa transfer Kisumu, kanyo mitimonae chemotherapy mondo oneg cells. Jani mar kansa ok yot jokama. Samoro yudo ka yweyo matek, samoro idwaro yedhe, nitie chiemo moko ma be nyaka icham. Jonyuol nosetemo, kisetemo ahinya kar ma ginyalo. En safar ma osebedo matek. Kamin Valeria wacho ni tuoni osekelo midekre mathoth e ode. Opek koda. Samoro daktari dwaro ni ocham fruits odiochieng' kodiochieng'. Fruits mopogore opogore. Akoso nyaka pesa. Dwaro ni onyalo madho chak nikech kaka imanyone kaka remo duogo. Akoso nyaka pesa. Chemotherapy ni manong'isa ni nyalo konye. To seche moko kaka pesa onge kaka nyalo dhi chemotherapy. Jonyuol na onge pesa. Samoro miss chemotherapy. To ka ok adhi chemotherapy ni maber nikech transport. Nitiere kaka cells biro medo spread manyalo make me lose my life. Lakini nikech familia na chiegni koda, amua ni ok abi give up in life. Rawerano gi chuny lit yango kaka ting' mar tuoneno
oserocho nyaka som nyithindgi kod kit ngimagi mane gidakie mapile. An gi sisters ga be moko. An gi sister ma ja form 3 onge kaka next year onyalo dok school mana nikech tuona ni. Ja sister na ma notieko form 4 December nonego dhi e college to pes te mane jonyuol na ni godo osethiedha e kansa ni endi ma koro sani gionge kata pesa. Nyaminwa noni bana dala kaendi. Akwayo ng'ata manyalo konyo sisters gago mondo wadog skul wasom. To mondo konya e yore mar thieth bende mondo amed yudo nguvu. Mondo amed endelea gi somo. Mondo abed jachir. Mondo chieng' moro ating' familia wa mala biro gonu erokamano kutimona kamano. Kata obedo ni Valerie kale pek nikech tuono, lek mare to pok oduono. Gikwayo kony kuom oganda e duoko geno mare ne dago ngima makare. To gima lich na ahinya nikech pod adwaro neno bed mangima. Ang'eyo ni tiende kende maonge to buongo ne to ler. Agombo nodog skul to anyiew ne artificial leg. Mane kwayo na kuom jopiny ma Nyasaye donje chunygi mondo mi okonya e pek ma an go kaka janyuol. I would like to tell the government that they should make the cancer treatment for free because a lot of people in Kenya have cancer and they're suffering to get medication treatment for cancer because the treatment is a lot of money. Min Valerie ojiwo oganda ni kik galre kuom weche yiende mag nyaluo gi manyo jolemo kojiwo oganda mondo kinde duto ochi mod thieth ka gin kod achiedh nade. Adwa wacho ne ng'ama nyalo bedo gi shida machal gi mara moyuda kawuono ni kata moseyuda ni. Kiki believe ni ng'ato iri. Kiki believe e yedhe nyaluo. Atemo tama. Kata ka ninyisa ni nyathini ni okwany tiende. Natemo kuom joma nyalo lemuna. Natiyo samoro gi pesa matin mayudo mondo yud ngima. Nayudo ka onge. Oka believe jalemo makoro. Oka believe yedhe nyaluo. Ng'ama nigi shida machalo gi mano odhi osiptal moriere. Waromo gi Dr. Fiona Adagi, ma en jalony e weche mag kansa e kar yudo thieth maduong' ma Ramogi mondo olernwa matut e wi kansa mar chogo. Bone cancer, anyalo wacho ni en one of those cancers ma are not so common. Ng'eyo samoro ok nyal yot ni in gi bone cancer. Until maybe koro ka symptoms ochako bagi kaka gi present kore kinyalo neno ni ng'ate ka fwenyo ni ai to karang'o marach kuom mama koro sani aneno ni denda ni ok en kaka nintiere. Koro samoro nyalo yudo ka ng'ato nyisi ni tinda awinjo ka an gi rem sana e chogo. Kata awinjo ka chogo na ni obiro ka okuot. Koro kineno ka tiendi kamoro okuot to at least onego ikaw hatua mokwongo idhi kata inen daktari. Oganda ikwayo mondo bed akicha kendo many thieth momondo ponono ni gineno ranyisi mag kansa mar chogo geng'o ber moloyo thiedho. Ma emomiyo kata obedo ni tuo kansa mar chogo ok ng'eny ahinya, ijiwo oganda mondo otang' kod rem mar choke kata kuot moramora manyalo mako dend dhano mondo giringi ne laktar mapiyo kaka yorno mar yango tuo madibed ni chami kata en kansa mondo iyud thieth kapok olandore asasa e del kendo kelo ni midhiero. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muhoroni, Kisumu County. Nyakwa Mogajwang' mano lipot mokelo kachage Millicent kowuok e county ma Kisumu. Kendo wageno ni nyathino Valerie biro yudo kony ne jogo machuny gi ng'uon. En kwayo ne familiano mondo mi gikonyre e yorno ma Valerie nyalo yudo kony mapiyo mondo odhi mbele gi sikunde. Wan bende walemo ne familiano ponono ni kony mara yudre. Wabro bedo kwa kelo ni wechego kokalo kuom lipota marwa ma county ma Kisumu. Erokamano Millicent Adhiambo kowuok e county ma Kisumu. Nyakwa Mogajwang' koro wadhi e weche mag tuke.
Tima mar France nolo tima mar Gibraltar gonde 14-0 e tuke mag manyo tiko mag Euro e tuke mag Euro. Kylian Mbappe nolo gonde 3 e tugono mane tima mar Gibraltar oyudo kada makware dakika mar 20. Link up again here, close will cut it back. Oh, he's got it for the early own goal inside 3 minutes. 3-0 France, but they're in again here with Griezmann. Colin makes the save, but it's gone in again. To Kingsley Coman. Plenty of time to look up. And there it is. Fofana pulling the strings. Griezmann, had he stayed onside, there's Giroud to thump it in. Griezmann. Mbappe. Theo Hernandez goes for goal with power. Comes out for